Nyakoromogi pod wan mana Migori. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, wantiere e kaunti ma Migori kaka aseng'isi kendo koro wang'iyo gweng' miluongo ni Othoch Rakuom manitiere e sub county ma Nyatike. Bende isewinjo kaka nying gweng' mar Othoch Rakuom nochakore? Jomoko dende ni Otho. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nyocha notimo limbe e gwenge mag Othoch Rakuom kendo ma e ler. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Ka jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Homa Bay, ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Migori e sub kaunti ma Nyatike e gweng' kata senta ma iluongo ni Othoch Rakuom. Sama iwinjo nying mar Othoch Rakuom, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile nyakwar Ramogi, mokwongo we wachak anena kod paro ewi kaka jogweng' lieko ewi nying mar Othoch Rakuom. Nying mar Otho en yien. Koro rakuom to ne en yien mane odolore kaka rakuom ka dhano kama a. Koro nodhi omiye nying ni Othoch Rakuom. Koro jodongo ne lamo Othoch Rakuom ni kendo ne gigolo ga pesa to gigegi timore kare. Onyuoma ka ayudo kaka iluongo ni Othoch Rakuom. To kana penjo nonyisa ni otho moro ne nitie malo kacha mane rakuom. Koro an mane kaka nang'eye nyaka sani. Pod wawinjo kiluonge ka ni Othoch Rakuom. Yath moro ne ni otho ka kendo ere e wabiro dhiye, ubiro dhi nene. En nene yath mane odongo kabiro malo to chak odok piny, ochak otimore ni i. Koro ne en gi kuom ema nomiyo iluonge ni Othoch Rakuom. Otho ka ka nonyuolwa ne wayudo kiluonge ni Othoch Rakuom. Gimomiyo en Othoch Rakuom, wan gotho malo ka marakuom. Kane watindo ne wadhi kono ji ne biro wazunge ne biro neno Othoch Rakuom en yien mogodre ogodre ogodre emomiyo ochak ni Othoch Rakuom. Othoch Rakuom en yien kendo en bathe ka. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko ewi nonro mar nying mar Othoch Rakuom. We koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach motenore kod nying mar gweng' kata senta mong'ere ni Othoch Rakuom. Gima nomiyo ochaka ni Othoch Rakuom, ka ne thim to kwara nodaro a Othora kama ne ji odakie te nda higni go. Koro kane obiro ka to oyudo kaka thim. To koyudo kaka thim to chiedho jaduong' wadgi moro ne gin go. Iluongo ni Obonyo. Koro gichiedho to gidhi giyudo yadhno kacha. Ka giyudo yadhno kacha to giwacho ni to yadhni opogore gi yien mwaneno ka. Ka to Othoch Rakuom. Kaeto gichake ni ung'eyo kama Othoch Rakuom nitie? Kanyo ema ji rome. Mano higa kar 25. Kaeto kodok Othora to odhi onyiso joka ni yawa, yath moro ayudo ni Othoch Rakuom. Yath ma onge kata gweng'wa ka. Kata e thimno onge, en otho achiel kamano mwaneno. Oti kama, to dhi piny kama, to chako idho malo ogo tado malo. En gi kuome kata sani. Kuome ne en go. Bende en e yath achiel ma koro nie thim ka. Kaeto ichake ni Othoch Rakuom e gweng'ni mangima. Bang' winjo nonro mar Othoch Rakuom ni ne obiro kotenore kod yiend otho ma bende ne dongo ka nigi kuome. Nyakwaramogi, we koro wawinj anena ni senta kata gweng' ma Othoch Rakuom landore kod gik mage kata timbe mage. Kata ndalo ma nyocha wan gi msungu, higni mag koloni, wasungu ne biro goye picha. To en be tinde aneno koti kaka watini. Yath kare be ti. To gi jomoko bende okonore kanyo. Jako bedene nikech ritruok ne onge kanyo. Ma e gweng' momako kamano Othoch Rakuom. Mwaoro nyinge nyaka Amerka. Kata jo British ne biro goye picha ka. Umbo landre ahinya e namba achiel en ni ka ne en kama nilamo ne en kama nobedo matakatifu. Manyiso ni en kama dhano ne biro mondo mi owinje lamo cha. To mak mana ni koro nyithindo masani wigi osewil gi gima jodongo ne timo. Koro mano nomiyo wanya sana kuom uma ni Otho ne en kama nileme maduong'. To mar ariyo bende wan gi kanisa mar Legion Maria ma en international, ma en headquarter mar Afrika mzima ma nitiere mana bute mwalo ka ma en eneo mar Othoch Rakuom. Othoch Rakuom ka landore nikech nyaka nobedo Othoch Rakuom no wayudo ka en Othoch Rakuom, sani obedo town. Gi geche donje moa kuonde mopogore opogore nyaka ma Asori nyaka ma Migori. Koro landore odhi bedo kaka town maduong'. Othoch Rakuom en kuma milandre en junction. Junction maya Miuru madhi Miuru Road, junction moya Bande nyaka Otho. Emomiyo Miuru landre mondo Othoch Rakuom landre ka. Nyakwar Ramogi, to gin dongruoge mage ma Othoch Rakuom osenyuolo nyaka ne ochakre? Ka matoka kadho to chung' kanyo chiemo gidhi Nyatike. Koro ji ochako koni kare ka ber kwagere udi. Koro ochak ger udi ka. Koro nikech ne dhano ne riwore kamoro achiel, nodhi oleso center. Koro center nokelo dongruok mar ohala. Dhano ne biro gi chiemo, jomoko biro gi pesa to ji nyiewo. Dongruok mang'eny ma en godo nikech kata ka chon ne onge chiro, sani kidhi piny ka iyudo kogere chiro maduong', inyalo yudo ka ji opong'e gimoro amora mimanyo kanyo inyalo yudo. Koro omiyo en gi dongruok. Sibuoche nene ka, gi magweche, gi le mopogore opogore kapok ji ogero ka. Ndara ne ipayo ka sikul Othoch Rakuom ochaki. Kanisa gi sikul ne bedo kanyakla, ne giwuotho kanyakla. Koro dongruok mokelo, somo kod lemo gik moko ariyo mothoch Rakuom okelo e gweng'ni maber ndi. Otho en kama duong'. An kachako loko tho ka, nachako loko e hik 88. Ayudo kotho ka ne nigi udi matin. Kata malo ka ne pok oger, udigi ne onge. Ma sani kidok chien ka idhi yudo landi madongo mantie, otho medore. Othowa kaeni adieri nochakore matin. To thowa ka sani osemedore kendo ji odake mopogore opogore kata moa kuonde kuonde. Wan gi sikul ka, sekondari nitie ka, wan gi business matindo matindo ma mon timo kuondegi. Nyakwar Ramogi, kata obedo ni jodak ma Othoch Rakuom kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin gik mage ma pod giremo ma gikwayo ni kokel e alworani to Othoch Rakuom nyalo dongore kaka owinjore. Rem mang'eny ma pod wan go, wadwaro ni ka mondo obed chiro maduong' kaka chiro ma Migori kata kaka chiro ma Miuru. Do sirikal oyie mondo obede kamano, wan be dwabedo gi pogruok nikech ji dodonjo moa kuonde mopogore opogore ka dwa yudo lokruok. To thowa ka koro sani mudho ema nitiere. Kendo adier adieri mudho nitie Othoch Rakuom kaeni. Kijende wan go mathindo, kijende wagi ok nyal tiyo, ok nyal yudo ber mondo mi gikonyre maber, mondo giyud kata tije. Nitie nyaka joma odhi sikul, to jogo ok nyal yudo kata tije. Tije owuon olal, kata ok wanyal neno mondo sirikal okonywa nyithindo. Koro kuom sani, kuom gima wanyalo ywago kaka oganda mar jo Othoch Rakuom, en dongruok mar lony ma kisani. Wi-Fi, vijende ma sani dwaro Wi-Fi gi internet mondo mi wabed godo Othoch Rakuom, mondo mi wabed kama nyalo dongore, manyalo konyowa ndalo mabiro. To gimoro achiel bende Polytechnic, wadwaro either Otho ama Moyo Mwalo, ahinya ahinya Othoch Rakuom nikech en e center mariwowa kamoro achiel. Joma ng'eny odak ei Otho ka, madwaro ni mondo sirikal ong'e ni to gidak, to gikonyore nang'o e yor pi, e yor taya, e yor gik mopogore opogore. Omiyo wan wakwayo mago. Udi mogergi ne iloke, to gima wawuoro ne sirikal, sirikal oduoko thurwa ka chien. Kuonde moko lamo biro nyaka nam, to thochwa ka to lamo onge. Akwayo ni sirikal olosnwa lam ka. To ok idhi Migori. Bugo ni e diere kanyo owuoyo. Bugo. Dobe nanyalo yudo lam makalo ka madhi Miuru. De ber malich de Otho koro dongore. Nyakwar Ramogi mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo med kete mana e wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema bomedo keloni nonro mag gwenge mopogore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.